responsibility for whatever is omitted. Kapodwa ntiere weche mag siasa. Ogai ma DCP Rigathi Gachagua olimo min jaod bura machon ma Emurwadi Kir mosenindo Joanna Ng'eno kendo kwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo koro gwel jotim nonro mag piny America FBI kod Scotland Yard mar timo nonro ewi tho mar Joanna Ng'eno. Gachagua lieko ni nitiere josiasa moko manyalo bedo ni kod lwetgi elwar mar ndege manoting'o Ng'eno dwe mar 2 higani e gwenge mag Mosop e kaunti ma Nandi. Gachagua medo tiyo gi pogruok mar siasa kind jo Kipsigis kod jo Kalenjin mamoko e uso agenda mare. Oseo jatend piny Kenya William Ruto kuom jwang'o oganda jo Kipsigis e chenro mag dongruok. Chris Owino nigi ler. Bang' riwo gwenge mag Masawa, maduong' bura mar DCP nie kod mbi maduong' mar siasa, Rigathi Gachagua omonjo hoho mar okak gwenge ma jatend piny William Ruto nie kod humo maduong' mar siasa. E seche mag Onyango, banjo mar Gachagua ochopo e gwenge mag Mogondo e kar chung' od bura ma Emurwadi Kir e kaunti ma Narok e dala gi jaod bura machon ma Emurwadi Kir mosenindo Joanna Ng'eno. Bang' keto mahua e liend Joanna Ng'eno kendo twak kod min Joanna Ng'eno kaachiel gi anyuola mare, Gachagua ochako diro mageno mage na serikal mar William Ruto. Na huyu marehemu Joanna Ng'eno alilazimishwa na William Ruto kunifukuza. Alilia machozi, akaambiwa usipofukuza Rigiji nitakufunga jela. Akakuja akalia kwangu akaniambia mimi siwezi, afadhali aniue. Nikamwambia bana, kwa sababu inaonekana wale wengi wamepewa pesa wanifukuze kuliko upate shida watoto yako waumie, wewe enda tuweka kidole. Akaweka akiwa na uchungu sana, na ndiye alibaki rafiki yangu. Gachagua ora moni onge adiera ewi tho mar Joanna Ng'eno ka odwaro mondo serikal ogwel jotim nonro mag piny Amerika kaachiel kod Ingereza mar timo nonro malong'o ewi tho mare. Sisi nataka kuuliza Rais William Ruto, kama mikono yako ni safi kwa hii maneno, utuagizie uchunguzi, sio na polisi ya Kenya, polisi ya Uingereza, Scotland Yard, wakuje hapa wachunguze nini na ni nani alimuua Joanna Ng'eno. Kama Scotland haipatikani, utafute FBI kutoka Amerikani. Lakini watu ya Emurwadi Kir, familia ya Joanna Ng'eno na mimi mwenyewe na Wakenya, hatuwezi amini Murkomen, hatuwezi trust National Police Service ya kwamba anaweza fanya uchunguzi ijulikane ni nini ilimkula Joanna Ng'eno. Ogai mar DCP otoyo apilo e wang' jatend piny William Ruto kod jotelo mag oganda jo Kipsigis kuom rem chopo singo magi mane gichiwo ne anyuola mar Joanna Ng'eno e kinde iko mare. Tena nikuambie Rais William Ruto na watu yako, mlikosea hii familia. Mlikuja hapa mkaahidi mambo mingi, hamuzayaza rudi hapa. Saa ile mmesikia Rigiji amefika ndio mnakimbia hapa. Sasa vile nitaondoka mtawachana na hiyo familia. Lakini naambia mama na familia msikuwe na wasiwasi. Rigiji yako tuko na marafiki. Huyo mtoto wa mama ako hospitali Eldoret. Mimi na marafiki zangu tutashughulikia, tulipe hiyo bill aweze kuja nyumbani. Kaburi ya Joanna Ng'eno pahali amezikwa, watamjengea nyumba nzuri hapo ya kivuli, ndio marehemu asinyeshewe na asiangaishwe na jua. Kakayo mar medo mach mar siasa e kind oganda jo Kipsigis kod oganda jo Kalenjin mamoko, Gachagua oseo William Ruto kuom jwang'o gwenge mag oganda jo Kipsigis e chenro mag dongruok. Hii jamii ya Kipsigis imetengwa sana kwa maendeleo. Nimetembea hapa, hakuna maendeleo. Nimekuta stima hakuna, maji, barabara. Sisi hatuna shida na jamii ya Wakalenjin na Wakipsigis. Shida yetu ni mtu mmoja, kwa sababu hao Wakipsigis pia wanasema SHA ifanye kazi, ama inafanya. Chris Owino, Ramogi TV. Duond bura mar UDA yango ikruok ne campaign kod yiero maduong' mabiro ka giyango keto kendo bedo gi